Jipo mar Sabato ei Radio Ramogi. Jawinjo mawinja yokinyi masani, amosi ni misawa. Kama wuoyo kodi en Pastor Dalmas Odhiambo kawuok Naya Church, Naya District. Agombo mondo mi wapuonjre wach Nyasaye yokinyi masani, to kapok watimo kamano, we walam Nyasaye. Ruodhwa bende Nyasachwa. Goni erokamano Yesu wuod Nyasaye nikech ing'won kendo iber gi lala. Teko ni manotelo ni joote kandiko weche mantie Biblos otelnwa kwadwa lero igi, ni wira wasayo kuom yie e nying Jawarwa Yesu wakwayo. Amen. Jaera mawinja yokinyi masani, agombo mondo mi wapuonjre wach moro ni teko mar lemo. Teko mar lemo. Nitie teko ma iyudo ka ng'ato olamo Nyasaye. Nitie teko ma iyudo ka ng'ato olamo Nyasaye. E buk mar tich joote 16 ka isomo kare 25 to wach mantiere gi nengo ahinya ni kar oduor tir Paulo gi Sila noyudo lemo kendo wer ni Nyasaye, ka joma otwe mamoko to chiko itgi winjogi. Nyithi Nyasaye, kanisa mokwongo ka ochakore to chakore gi pek ahinya, kendo aneno e buk mar tich joote ka indiko gi ng'at ma iluongo ni daktari manyinge Luka, kandiko ni ng'at ma iluongo ni Theophilus. Nyanonro mar Theophilus okomiwa, to wang'eyo ni Theophilus ne en jahera mar Yesu Kristo. Tende ni ng'at mani indiko ni en jahera mar Yesu Kristo mawinjowa gi oko kanyo. Agombo mondo mi wapuonjre wach mar teko mar lemo. Kanisa obedo yie achiel kuom kinde mang'eny, kendo ka iparo ni e buk mar tich joote 1 wesne 8, nyithi Nyasaye kata kanisa mokwongo kata kanisa mar joote nokonego wuog Jerusalem nyaka Roho Maler binegi. To e kinde mane obedo gi romo, mane gibedo gi romo maniluongo Jerusalem Council, emane gipogore miwacho dhi olandore, miwacho wuok Jerusalem kadhi ni jo Gentile. To wach nitiere e buk mar tich joote 16 kare 1 man gi nengo, 16 kare 16 man gi nengo. Owacho niya: chieng' moro kane oyudo wadhi kar lemo, ne waromo gi nyako moro ma misumba mane nigi jachien mamiyo koro wach. Ne okelo ni ruodhi mage ohala mang'eny kuom hulonegi gik mabiro timorenegi. Ne ojaluwo bang' Paulo kod bang'wa kokok niya: jogi gin jotich Nyasaye maduong' moloyo, gilandonu kaka onego yud warruok. Notimo kamano kuom ndalo mang'eny nyaka chop Paulo nosin mi owichore mi owacho ni jachieno ni: awacho ni e nying Yesu Kristo, wuog oko kuom nyakoni. Eka jachien nowuok kuom nyakono mana gisano. To kane joma nyakono tiyonegi ofwenyo ni yo magiyudo godo ohala koro rumo, ne gimako Paulo gi Sila mi giywayo nyaka ir jodongo e dier laru mar dala. Ne gikelogi e nyim jong'ad bura ma jo-Rumi mi giwacho niya: jogi gin jo-Yahudi to gikelo koko e dalawa. Gipuonjo ji tim ma chikwa ok oyie mondo watim wan jo-Rumi. Biblos owacho ni chieng' moro kanoyudo wadhi kar lemo, ne waromo gi nyako moro ma misumba mane nigi jachien mamiyo koro wach. Kara jachien nyalo koro wach. Nitie ji ma oseluwo bishobe moko, bende nitie ji ma oseluwo pastere moko, nitiere ji ma oseluwo jonabi moko, mana kaluwore gi honni magitimo. Tafwenyo kawuono ni kata mana jachien bende timo hono. Biblos owacho ni chieng' moro kanoyudo wadhi kar lemo, ne waromo gi nyako moro ma misumba mane nigi jachien mamiyo koro wach. Ne okelo ni ruodhi mage ohala mang'eny kuom hulonegi gik mabiro timorenegi. Nojaluwo bang' Paulo kod bang'wa kokok matek niya: jogi gin jotich Nyasaye maduong' moloyo, gilandonu kaka onego uyud warruok. Notimo kamano nyaka chop Paulo nosin mi owichore mi owacho jachieno niya: awacho ni e nying Yesu Kristo, wuog oko kuom nyakoni.
eka jachien nowuok kuom nyakono mana gi sano. To kane joma nyakono tiyonegi ofwenyo ni yo mag giyudo godo ohala koro rumo, ne gimako Paulo gi Sila ma giywayo nyaka ir jodongo e dier laru mar dala, ma gidonjo ne gi weche mag miriambo ka giwacho niya, jogi gin jo-Yahudi to gikelo koko e dalawa, gipuonjo ji tim ma chikwa ok oyie mondo watim wan jo-Rumi. Mano miyo jodongo nogolo chik mondo chwadgi, kendo kano osechwadgi to Biblos wacho ni karo duor tir, Paulo gi Sila noyudo lemo kendo wer ni Nyasaye ka joma otwe mamoko to chiko itgi winjogi. Amor gi Paulo misumba Nyasaye ma ka oterie jela to loko jela pulpit mar lamo Nyasaye. Amor gi Paulo kod Sila ma ka oketie jela to kalo bed kaka jok ma otwe to gin giloko mana jela obedo pulpit kama iyale wach Nyasaye. Ema Biblos wacho ni karo duor tir, Paulo gi Sila noyudo lemo kendo wer ni Nyasaye ka joma otwe mamoko to chiko itgi winjogi. Eka ne gipo ka piny oyiengni matek, mimise mar jela ondekni. Gikanyono dhoudi duto mag jela noyawore kendo nyororo mag joma otwe nogonyore. Eka jarit jela nochiewo kendo kano neno ka dhout jela oyawore, nogalo ni joma otwe duto osepondoa, omiyo nowuodho liganglane mondo negre godo. To Paulo nokok matek niya, kik iketh dendi, wantie waduto. Eka jarit jela noluongo mondo kelne taya kendo nopodho tie Paulo gi Sila kokirni. Bang' mano nogolo igi oko mi openjogi ni, jodongo, ere gima onego atim eka akuo? Ne gidwoke niya, yie kuom Ruoth Yesu eka inikuo kaachiel gi joodi. Kokalo kuom teko mar lemo johera, dhoudi duto mag jela noyawore. Kokalo kuom teko mar lemo johera, nyororo mag jok ma otwe nogonyore. Kokalo kuom teko mar lemo johera, aneno ka jarit jela opodho tie Paulo gi Sila kakirni. Kokalo kuom teko mar lemo johera, aneno ka jarit jela odhi miyo batisi. Kendo ka isomo Wesne 30 to wacho bang' mano nogolo gi oko mopenjogi niya, jodongo, ere gima onego atim eka akuo? Ne gidwoke ni yie kuom Ruoth Yesu eka inikuo kaachiel gi joodi. Eka ne gipuonje wach Ruoth kaachiel gi ji duto mane nie ode. Sanogo gotienono noterogi mi odhi oluoko nigi dendgi kuonde manoridhore. Eka ne obatise kaachiel gi joode duto. Nokawo Paulo gi Sila motere ode kendo miyo gi chiemo mondo gicham. Nodoko mamor ahinya kaachiel gi joode nikech koro ne oyie kuom Nyasaye. Amor gi Paulo ng'at Nyasaye ma ka oterie jela to ng'ato nyaka lokre. Bedo ne jela kelo ohala ni Yesu Kristo. Samoro nyalo bedo ni ine ma jachien oketie jela, nyalo bedo jela mar kong'o, nyalo bedo jela mar chode, nyalo bedo jela mar piny, nyalo bedo jela mar neko, nyalo bedo jela machal nade ma jachien oseketie. Amor gi ng'at Nyasaye ma iluongo ni Paulo ma ka ofwenyo ni entie jela to loko jela pulpit ma ilame Nyasaye. Jahera, abiro mondo mi apar ni okinyi masani ni walamo Nyasaye magolo ji e jela kendo keto ji kama ber. Walamo Nyasaye magolo ji e jela, bed jela mar chode, bed jela mar kong'o, bed jela mane ma jachien nyalo kete nyathine mora mora. Walamo Nyasaye magolo ji e jela mar pinyni kendo keto ji kama ber. Saye no mondo maki, saye no mondo siri, saye no mondo wuoth kodi, saye no mondo goli e jela mar piny nikech wakwayo kuom yie e nying Jawarwa Yesu. Walemo. Ruodhwa bende Nyasachwa, goni erokamano nikech iber kendo iber manyaka chieng'. Yie mondo mi wapuonjre kuom teko mar lemo. Kao nyathini moro mantie oko kanyo mano osebedo jela mar piny, akete lweti, make, sire, wuoth kode, niwira wasayo kuom yie e nying Jawarwa Yesu akwayo. Amen. Mane wuoyo kodi en Pastor Dalmas Odhiambo,
kawuok Naya District, Naya Church. Saye mondo gwedhu, saye mondo telnu, saye mondo siru e nying Ruoth Yesu. Amen. Mano ne jipo mar Sabato. Kaka wuotho gi Yesu.